yiero mora mora kotim yiero kaka general election ibro yudo ni budget mar chulo kinde chopo kata 30%. Mano gichulo kinde seche moko ng'ato okwedo yiero ni yiero kotimore yo makare. Gidhi seche moko machop kata 30% of their total budget odhi e weche mag legal fees. Ing'eni gik makamago wanyalo geng'o. Nikech kane wadhi, for example, we waduoki chien e 2017, for example, wadhi e yiero general election, watieko yiero, Jakom Raila Amolo Odinga gi kweth maluwo bang'e odhi e court obedo piny Supreme Court onono gini kuom ndalo 14 ma constitution dwaro to gikelo ne jo Kenya result ni yiero ni ne ok otim in accordance with the law, ne ok otim koluwore gi chik ma dwarore. Joyce, sama Supreme Court wachonwa ni yiero ni ok otim koluwore gi kaka chik wacho, to sechego wasetiyo gi bilion maromo kata 50 e yiero ni, to ok nyiswa niya ng'ama nogolowa kaka chik dwaro to terowa watimo yiero outside chik, momiyo Supreme Court o annul this whole election ma odwokwa election manyien. Ing'eni nyaka sani sapaso longe ng'ama kawo responsibility no onge, to omenda mar jo Kenya otiyo kanyo madhi bilion 50 gi wiye kata bilion 60. Ka wadhi kamano to e kaka bende otimore nyaka by election. Sani wadhi e 24 by election. Kiny ka 12 kuomgi kata 30 kata 20 odhi e court, IBC e namba achiel ma idwaro e court, gikao lawyers itero, lawyers gi ichulo. So nyaka wang'e niya bang' magi to result nyaka bed niya en Meshack ema nomiyo wawuok outside the law momiyo court o annul this thing, koro beino ane machulo. To sani wadhi gadhiya kamano to nyiso ni wa relax kata koponi gik moko otim outside the law. IBC nigi pesa, gisego budget nyaka omenda mibichul okinde. Mane momiyo watamore ni duoknwa bei mar yiero piny, waol ushuru nego. Nitie gimida medo pit. Babalo negi kare neno koywago pesa. In kare. Ting'eni IBC ema manyo no jotelo ma wan godo. Piny ok nya bedo maonge jotelo. IBC ema omiyo mandate mar manyo no jotelo from ward level nyaka president Kir. Koro miyo seche motiyo gi pesa, seche migo ga budget cha, nitie budget ming'iyo ga ki consider ga nyaka distance. Ineno ka kuonde moko kuonde mitere ballot paper seche moko koth ochwe. Nyiso ni mondo gidog kende ofuku gi budget maonge kod itiyo kod ndege. Koro wapamp pesa mang'eny kanyo kaka sirikal nikech wadwaro leadership mar piny. To kako osiepe ne owacho ni seche moko weche moko apilo bedo. Mago koro luwore mana gi gwenyruok e paro, gwenyruok e wach ng'ane neno ni wan jogo maya ema koro gino to IBC dhi nyaka last minute mo hakikisha ni okay udhi appeal. Ting'eni IBC be dhiga appeal pod ginyalo loyi. Koro pesa tiya mondo nyaka wayud genuine leadership ma joka kotimre nade oyiero. Ok en ga pach ng'ato ni koro IBC koro tiya gi pesa kama. Kidhi appeal IBC bende kanyo. Mondo ebe nitie values moko ma IBC ng'iyo kaka IBC. Iwinjo kiloyo gi case tiloyo gi case. Koro Joyce, by election mama Garini en achiel kuom by election mibetem ka. No tere court ma koto kiroko yiero ni. To IBC achiel ni notimo yiero no molando nwa ni bwana ni ema otimore nade emo yombo. Ere kaka court nodhi okiro ma oko to nyaka samwa bete kana o kaka ja Kenya machulo ushuru pesa na olal kanyo nikech IBC achiel miwacho ni ema notimo that election monyiso ni result en ng'ani emoyombo court kodhi onono to yud ni ng'ani ne ok otimore nade oyombo kisheria.